Asebiro Yesuna, akulora ni komanda. Haleluya! Aduoko ne Nyasach kwe erokamano seche machalo kamagi. Arwaki ijaneno mara e Lolwe TV. Seche machalo kamagi waduoko ne Nyasaye erokamano kuom thuolo momiyowa mar bedo e nyime kendo. Juma mangima oserumo kapok wanenore kendo pok waromo, to kuom ber mar Nyasaye kaachiel kod ng'wonone, waseromo kendo seche machalo kamagi. Mi aduoko ne Nyasaye erokamano kuom riti, aduoko ne Nyasaye erokamano kuom miyi thuolo machalo kama mondo mi ibed e nyim Nyasaye kiwinjo wachne. Aduoko ne Nyasaye erokamano mathoth kendo nikech berne mosiko manyaka chieng'. Iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie kod branch kamoro ni Njiru, Nairobi ka. Entie along Kangundo Road. Ka in Kangundo Road kia Umoja Caltex, Outer Ring Road, junction kama nitie no. Tidonjo Kangundo Road. Tibiro dhi mikal Kayole Junction. Kiidho matin pith moro nitie mbele kanyo matin, kichako idhe kanyo nitie korka cham petrol station miluongo ni Ola. Kapok ichopo Ola kanyo nitie barabara madok badi koka cham. Kanyo ka intie kilor kanyo e stage ma kanyono to namba simu mantie kani inyalo goyo tich iomi kata inyalo penjo apenja tibiro e kanisa. Kanisa ni machiegni kanyo ok obor gi barabara. Omiyo adwoko ni Nyasach kwe erokamano kuom thuolo makende mosechako chiwonwa seche machalo kamagi. Miyo daher mondo mi wadwok Nyasaye erokamano walame kaeto wadhi e wachne. Kamoro amora ma intie kul wi piny mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Nyasach kwe adwokoni erokamano seche machalo kamagi. I Nyasaye ma nyaka nene, i jaduong' mar ndalo, i Nyasaye ma ok lokre, Nyasaye manyalo gik moko duto. Adwokoni erokamano sechegi. Nyasaye parie janeno mara kamoro amora ma entie, kamoro amora ma obetie piny, mondo mi winj wach Nyasach kwe. Adwokoni erokamano kuom miya thuolo machalo kama, thuolo makende, kendo kuom miya wachni mondo mi akel ne jogeni Nyasach kwe, jogeni moheri kendo mogeno kuomi kendo mong'eyo ni Nyasachgi. Adwokoni erokamano Nyasaye, gwedhgie kendo itimnegi maber. Makgie kod badi maratego Nyasaye, kiparogi kendo kiketogi kama kare. Ka gimiyi duong' Nyasaye kendo gipako nyingi mapile ndalo duto. Duong' kod pak nodog ne polo malo e nying Nyasaye ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen, nikech Nyasaye osetimo maber, osekelowa kanyakla, osemiyowa thuolo makende mondo mi wawinj wachne. Antie kod wach ma Nyasaye orago seche machalo kamagi, to wach ma an godo en ni aketo wiye ni teko mar polo kuom dhano. Teko mar polo kuom dhano. Wadhi somo e buk mar Isaya 43 matindo 7, Muma wacho kama, ni to keluru yawuota gi nyiga kugolo kuonde maboyo. Adier, kelgiuru kugologi e tung' piny koni gi koni, chutho keluru ji duto ma iluongo gi nyinga ma asechweyo, kendo asetimo oganda, gin joma asechweyo mondo ayud duong'. Muma wuoyo ka Nyasaye wuoyo kuom kod jogene, kowacho ne jogene ni, kowacho niya, owacho ni mondo okel yawuote kaachiel kod nyige. Yawuote kaachiel kod nyige mosegolo kuonde maboyo. Yawuote kaachiel kod nyige mosegol e tung' piny koni gi koni. Kendo owacho ni chutho keluru ji duto ma iluongo kod nyinga masechweyo. Matiende Nyasaye nitie kod jogogo moluongo ni yawuote kaachiel kod nyige. To antie kod geno ni in achiel kuom wuod Nyasaye, in achiel kuom nyar Nyasaye ma Nyasaye wuoyo godo e buk mar Isaya 43. Owacho ni mondo yawuote kaachiel kod nyige mondo mi okel. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano. Mondo ogol yawuote kaachiel kod nyige kuonde duto maboyo ma gintie. Kare nitie kuonde ma ji nitie mopogore opogore ma kaka wan joma dhano wang'eyo ni nitie kuonde ma ji nitie mopogore opogore to ji nyalo biro kanyachiel, ginyalo biro kanyakla bed kanyachiel. Miyo Muma wacho ni kare nitie joge Nyasaye mantie kuonde maboyo. Kare nitie ng'ato moro mantie mabor ma ok ni machiegni kod Nyasaye. Kare nitie wuod Nyasaye moro kata jar Nyasaye moro mantie mosebedo ka wuotho mabor kod Nyasache. To Nyasaye wacho ni chakre kawuono mondo mi jogo okel ogolgi kuonde maboyo ma gintie. e tunge piny koni gi koni kamoro amora ma gintie mondo imi okelgi nyim Nyasaye nikech Nyasaye wacho ni mago jogene mosechweyo en owuon. Bende in gadier ni kama intie Nyasaye mosechweyi? Bende in gadier kama intieno Nyasaye ong'eyi? Bende intie ni kama intieno in nyathi Nyasaye? Bende in gadier ni kama intieno Nyasaye luongi ni wuoda to Nyasaye luongi ni nyara? Miyo Muma wacho ni Nyasaye koro oseoro jogene mondo odhi ogol yawuote kaachiel kod nyiri kuma nitie. To kama Nyasaye kata Nyasaye nyalo bedo nitie en kama Nyasaye ok ohero mondo gibedie. En kama piny emoketogi ni mondo gibed kanyo to ok Nyasaye. En kama paro mar dhano emoketogi mondo gibed kanyo to ok paro mar Nyasaye. En dwaro mar dhano kaachiel kod dich gi chuny mar dhano emomiyo dhano obedo kama entieno to ok Nyasaye. Miyo kama intieno nyalo bedo ni mantie mabor gi Nyasaye. Ok in machiegni kod Nyasaye kaluwore gi kaka idak kata gi gik mitimo gi timbeni mantie. Nyalo bedo ni intie mabor kod Nyasaye. To wachonwa kawuono ni mondo ogoli oko kama intieno mondo mi okeli kama entie nikech owacho ni en emochweyi kendo iluongi kod nyinge. Adwoko ni Nyasaye erokamano. Nyasaye wacho ni osetimi ibedo gima in no. Kama ineno intie Nyasaye momiyo isebedo kaka in no, in dhano. Nyasaye mondo ochweyi, momiyo isebedo nyaka dhano. To dhano kisebedo kaka in no, gimoro amora ma in go e kit ngimani, in go nikech Nyasaye no. Kata muya miyueyo en mar Nyasaye no. Teko mineno ni in go no en mar Nyasaye no. Kipo ni in Nyasaye nochweyi ma in kod lep gi dhogi minyalo wuoyogo, wuoyo miwuoyogo no iwuoyo nikech Nyasaye momiyo iwuoyo. Kamoro amora ma intie, Nyasaye momiyo intie kanyo. To wacho niya, ni kama intieno koro nyaka goli miduog ire nikech osetimi ibedo dhano to isebalo midhi kamoro mopogore kod kama Nyasaye dwarie. Koro wacho ni ong'eyi kendo ose kendo ochweyi kendo iluongi kod nyinge. To koro osemiyi ibedo nyaka oganda maduong'. Oganda maduong' matiende ni Nyasaye nyalo osemiyi jogeni moko ariyo kata adek ma in go isebedo goganda to oganda misebedo gono Nyasaye momiyo isebedo kod ogandano. To sano wacho nang'o? Wacho ni gin joma asechweyo mondo ayud duong'. Kama intie Nyasaye ok nyal yude duong' kaluwore gi gima itimo, kaluwore gi gima nitie e kit ngimani. Duong' mar Nyasaye ok nenre e kit ngimani. To Nyasaye dwaro mondo oyud duong' e kit ngimani. To duong' ni ibiro yude nade e kit ngimani? Nyaka ilok mana pachi. Ma in bende iyie ni adieri kama antie ni antie mabor gi Nyasaye. Ma in biyie ni kama antie ni adieri ok onego abedie, antie kama ok onego abedie mok aromogo. Matiende Nyasaye kare kama intie no. Ok en emoketie. Nitie kama odwaro ni mondo oketie. To kineno ka dhano ema tamore owuon mondo mi obed kama Nyasaye madwaro. Ok ne ka dhano ema tamore owuon mondo mi kama Nyasaye dwaro okete mondo obedie ok odwar. Nikech dhano dwaro kaachiel kod tekone owuon, odwaro kaachiel kod paro mare kaka dhano. To Nyasaye ok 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 ni kanyo. Nyasaye onge kod wachno. Bende ing'e ni nitie kama dhano nyalo bede to Nyasaye onge? Bende ing'e ni nitie kama dhano nyalo bede to kare en ma entie kendo owuon Nyasaye to onge kode kanyo? Kawuono Nyasaye wacho kama. E buk mar Yohana 10 matindo 27 nyaka 30 wacho niya, romba ong'eyo dwonda. Muma wacho ni romba ong'eyo dwonda. Kendo an be ang'eyogi kendo giluwo bang'a. Mati Nyasaye ong'eyi to in bende Nyasaye wacho ni ing'eyo dwonde nikech en mane ochweyi. Romba ong'eyo dwonda to ka kare ok ing'eyo dwond Nyasaye to kare in rombo moselal. Nikech rombo adieri mar Nyasaye to ong'eyo dwond Nyasaye. To ka nitie rombo moro ma ok winj dwond Nyasaye, ma ok ong'eyo Nyasaye, mano rombo moselal. Nikech sama rombo oselal ei thim, ka ng'ato nitie kode kata wuon rombono kolal ei thim okier mowe moko kama nitie modhi e bathe modhi opondo olal matiende ni koro kata mana ondiek moromo kode kucho nyalo chame nikech en kende onge gi ng'ama nyalo rite matiende sama en mabor gi wuon gi cha wuon gi ok nyal nene machiegni koro ok ong'e gima timore kuome. To kobiro goyo sauti moywak kaka rombo, to wuon gi biro nyat, ei, rombo moro nitie maonge ka, en kamoro awinje. Wadhi amanye. To oduogo dala. Oduogo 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 kuom jowadgi. Kech olal to koro odhi oyude. Memo ni romba ong'eya. Ging'eyo duonda to an bende ang'eyogi kendo giluwo bang'a. Mano ng'ama wuoyo kamano? Mano Yesu wuod Nyasaye. Owacho ni rombe ong'eyo duonde to en bende ong'eyogi kendo giluwo bang'e. In iluwo bang' ng'a? Iluwo bang' ng'a? Gik ma ji luwo piny ka gik moko ng'eny. To iluwo bang' ng'a? In iluwo bang' ng'a? Bende iluwo bang' Nyasaye adieri? Bende iluwo bang' Yesu Kristo adieri ma wuod Nyasaye? Koso in iwuotho awuotha kin kendi? Koso in iluwo mana gik moko mantie piny ka kikia ni Nyasaye nitie? Kata kikia ni Nyasaye luong ni rombone. Owacho niya, anyiso anyiso ngima manyaka chieng' kendo anyiso amiyogi ngima manyaka chieng' kendo ok ginilal ngang'. Matiende ni romb Nyasaye go imiyogi ngima mochwere manyaka chieng'. To gima ochwere manyaka chieng' ochwere manyaka chieng'. Gima nyaka chieng' e gima nyaka chieng'. Oonge kod gikone. Koro wacho ni omiyogi ngima manyaka chieng'. Matiende ni kama gintieno ok bi rumo. Ngimagi ok bi rumo. Omiyogi ngima manyaka chieng' kendo ok ginilal ngang'. Gima nitie ma nyaka chieng' dolal kodhi kanye? Ranyisi manyalo chiwo en kaka nam Lolwe kata Lake Victoria kaka waluonge wang'e ndalogi. En gima osenyuol dhano higni gi higni tiyude mana ka en kanyo gi pigenego ok olal be ok orum. To pod en ana tiere odiechieng' gotieno pile ka pile higa ka higa ndalo ka ndalo entie osiko asika kanyo onge kuma odhiye dhano mabiro to dhi yiedhi kalo to dhi gik moko kalo to dhi rech kiyudore iye timako to dhi gimoro amora dhi to en to tong' kanyo kongirore gi pigenego miyo muma wacho ni ni ok ginikal ngimagi omigi ngima ma nyaka chieng' kendo ok ginilal ngang' ginisik ma nyaka chieng' ka gigurore kanyo matiende ni koseyudo ngima ma kuom Yesu Kristo to in ng'at moro ma koro ok nyal lal ibiro siko kidak kuom Nyasaye nyaka chieng' to wacho niya bende onge ng'at manyalo gologi e lweta Ok ine gimomiyo wathagre gi weche mang'eny. Gimomiyo chandruok opong'o piny ka gi kacha. Gimomiyo mahundu medre ameda odiechieng' gotieno. Gimomiyo tho dhano tho athoya dhi negre anega. Gimomiyo weche magalagala timore e kit ngima dhano. Gimomiyo piny opong' kod mau ma gik magalagala. Nikech ang'o? Nikech dhano owuon ok osemako gima Nyasaye wacho. Dhano owuon ok osetimo wa- tim ma Nyasaye dwaro. Dhano owuon ok oseluwo Nyasaye kaka odwaro. Miyo koro dhano wuotho kien owuon. Ka gimanyo gi gi wuon, to ng'a monego bigi gigo to giweyo chien. Muma wacho niya, bende ok onge ng'at manyalo gologi e lweta. Matiende ni ka Nyasaye osekayi mokete e lwete, onge ng'ama nyalo goli kanyo. Jood Nyasaye to ber, adiera to ber, Nyasaye to ber. Muma wacho niya, Wuora mane omiyagi duong' moloyo gik moko duto kendo onge ng'at manyalo gologi e lweta. Wuora mane omiyagi, masekawo jok mane ochweyo mokawo oketo e lwet wuode miluongo ni Yesu Kristo. Yesu wacho ni wuon-gi mosemiye jogo wuon-gi ma Nyasaye mosemiye jogo en Nyasaye ma nyaka chieng', Nyasaye ma ok lokre, o Nyasaye mantie kod teko. Owacho niya, duong' wuora mane omiyagi duong' moloyo gik moko duto, duong' moloyo gik moko. En ang'o mineno ka duong' e piny kae migombo? En ang'o mineno ka duong' ahinya e kit ngimani mineno ka gima nyalo konyi? En ang'o mineno ka berni ahinya e kit ngimani manyalo mori? En ang'o minyalo dwaro e kit ngimani mineno ka ber? Mwacho Nyasaye duong' mohingo gigo duto te minenogo. Koro bed ni en gorofa migombo. Koro bed ni en gari malich. Ma kidonjo e iye to odolore. To oloko nyaka rangi. Koro bed ni en ang'o midwaro. Owacho ni en to oduong' moloyo gigo duto te. Matiende ni koduong' moloyo gigo duto te, it means ni gigo te ni ei Nyasaye. Gik moko duto te ma ng'ato nyalo hero e piny ka, ma ng'ato nyalo dwaro e piny ka, giduto te gintie ei Nyasaye. Nikech Nyasaye ne oduong' mohingo gi te. Okano gigo te. Kare en ang'o mineno ka ok inyal yudo kuom Nyasaye? En ang'o mineno ka pek kata ka tek? Yesu pod wacho niya, wan gi wuora, wan gimoro achiel. Matiende kare ka Nyasaye ka Nyasaye duong' mohingo gik moko duto te, kare Yesu bende duong' mohingo gik moko duto nikech owacho ni en kaachiel kod Wuoro Nyasaye gin gimoro achiel. To ka gin gimoro achiel, matiende kare onge pogruok e kinde gi Wuoro. Gimoro ma gimoro achiel onge kod pogruok. En kaka en no, kaka Nyasaye en, e kaka Yesu bende en. Miyo kare Yesu kuom nying mare kaachiel kod teko mare, kare gik moko duto oduong' mohingogi. Oduong' mohingo gik moko duto. To kare gik moko duto nyalore e nyinge. Miyo ka nyalo bedo ni antie kod dwaro moro, to adhi maluongo nying Yesu Kristo mawacho ni Yesu wuod Nyasaye. Kawuono ni odiechieng' masani antie kod chandruok machalo kama, to abiro iri, abiro iri kang'eyo ni in inyalo, kendo abiro iri kang'eyo ni duto nyalore, kendo abiro iri kang'eyo ni makosono kendo maremono anyalo yudo e nyingi kaluongo nyingino maler. Emomiyo owacho niya, owacho ni duto Nyasaye oseketo e lwete. To ma Nyasaye oseketo e lwete, onge ng'ama nyalo gologi e lwete kata ng'at achiel. Matiende ni an kaachiel kod in, onge ng'ama nyalo golowa e lwete ka waramo kendo wajok ni nyaka to wabed kuome, kendo waramo ni nyaka wasik kuome, nyaka wuoth kode kamoro amora modhiye nyaka wadhi kode, kamoro amora ma entie nyaka wabed kode. To kare onge ng'ama nyalo golowa e lwete. To sama koro wan e lweteno, kare duto nyalore ka wantie kode. Nikech onge gima ok nyalre kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye. Gik moko duto mag piny orem. Dhano owuon orem. Nyaka dindewa mantie orem. Nyaka somo man godo orem. Nyaka rieko duto ma wan go orem. Nyaka pesa duto ma wan go orem. Ngima ma wan godo bende orem. Mwandu ma wan godo bende orem. Gimoro amora orem. To en kende en emoromo. Kendo en emosiko ma nyaka chieng'. Ok olokre, be ok ongikni, be ok ondekni. En Nyasaye mangima, Nyasaye manyoro, ma tinende kendo ma nyaka chieng'. Ok olokre. Kaka en e kaka en. Wan dhano wabiro to wakalo. Gik moko duto biro to kalo. Gimoro amora ma in go maber biro kalo. Gimoro amora mineno biro kalo. To Muma wacho ni wach Nyasaye to ok nokal kendo nosik ma nyaka chieng'. Nikech wach Nyasaye no ema kelo ngima, wach Nyasaye no ema kelo lokruok, wach Nyasaye no ema kelo gweth, wach Nyasaye no ema kelo chang, wach Nyasaye no ema kelo gik mabeyo e kit ngima dhano. Ka onge wach Nyasaye to kare piny biro dong' kobagni, piny biro dong' korwenyo, piny biro dong' kolal, piny biro dong' kong'eng', nikech wach Nyasaye onge. To wach Nyasaye no kare maloko kit ngima dhano, wach Nyasaye no kare manyalo loko kata piny mangima, wach Nyasaye no nyalo loko nyaka dala, wach Nyasaye no nyalo loko nyaka kido mar dhano, wach Nyasaye no nyalo miyo gima onge bedie, wach Nyasaye no nyalo kelo kata ngima kama onge ngima, onyalo kelo ber kama rach mantie, onyalo kelo gimoro mane ok ng'ato ogeno e kit ngimane. Wach Nyasaye no kende manyalo gik moko duto te. In inene nade seche machalo kamagi? Wach Nyasaye no en gima nyalo konyi e kit ngimani, en gima nyalo keloni lokruok e kit ngimani, en gima nyalo keloni resruok e kit ngimani, en gima nyalo kelo nyaka ngima e kit ngimani. Wach Nyasaye no adwa somo e buk mar apar mar chik 32 matindo 36. Muma wacho kamae, rapar mar chik 32 matindo 36 Muma wacho kama, adier ka Ruoth Nyasaye oneno ni ji ol, joge ol. Adier ka Ruoth Nyasaye oseneno ni joge ol, kare jo Nyasaye be nyalo ol. Nyasaye ok en dhano. To in to in dhano, an an dhano. Wan wanyalo ol. Nyasaye to ok nyal ol. Emomiyo wacho ni ka Nyasaye, Ruoth Nyasaye oneno ni joge ol. Matiende kare inyalo ol. Gimoro nyalo olo e dhood chunyi. Gimoro nyalo oli e kit ngimani. Gimoro nyalo oli ma pachi dhi mabor. Gimoro nyalo oli ma dho chunyi ma iye ridre. Gimoro nyalo oli mi ndeli te ojony. Gimoro nyalo oli mine ka koro ionge kod teko. Mawacho ni ka Ruoth Nyasaye oneno ni joge ol. Matiende inyalo ol sechegi. Inyalo ol sa asaya. Inyalo ol gi gimoro. Chunyi bende nyalo ol. Ing'e ni nyalo ol makata pachi nyalo lal. Ol odonjo e chunyi. Kibaji moro osegoyi. Teko moro ionge go. Ionge kod paro moro. To ka Nyasaye, Ruoth Nyasaye wacho ni ka jogene oseol, to ang'o manyalo timore? Owacho niya, ka jogena, ka Ruoth Nyasaye oneno ni jogi ol, kendo ni onge kata ng'at achiel modong' makonyogi. Ing'e ni inyalo dong' kendi. Bende in gadier ni inyalo dong' kendi? Be ing'e wachno? Inyalo dong' kendi kama intie, ng'at Nyasaye. Inyalo dong' kendi, piny nyalo dong' piny nyalo dong' kodi, mi dong' kendi ng'at Nyasaye kama intie. Piny nyalo rundi, piny nyalo keli, nyalo luori. Piny nyalo keti, nyalo go kodi agonda. Inyalo ol kama intie. To Muma wacho ni ni kendo ka ne onge kata ng'at achiel modong' makonyogi, ing'e ni nyalo dong' kendi mikos ng'ama nyalo konyi. Jakony kama ne pachi nitie, mane ne jakony mara nitie. Kama ne ikete chunyi, kama ne ringi dhiye, king'e ni nitie konyruok. Nyalo bedo ni nyalo rumo, onyalo kethore, onyalo bedo ni koro onge, onyalo duono. Muma wacho ni ka koro ng'ato minyalo konyi, ema koro nyalo kelo chuny mar olo. Chunyi nyalo ol nikech onge ng'ato kendo manyalo resi. Ing'iyo koni gi koni to ok ine ng'ato. Ing'iyo ing'iyo onge koma ichomo to ok ine ng'ato. Ing'iyo chien kucho ok ine ng'ato. Ing'iyo kamoro amora ng'i malo ok ine ng'ato. King'iyo piny ok ine ng'ato. Kamoro amora idonjo ok ine ng'ato. Kamoro amora idhiye onge gimoro. Piny ool kendo thing'i kendo ool kodi. Onge ng'ato machielo modong' kodi. To Muma wacho niya, to obiro ng'ado ni bura maber kendo obiro obiro kechogi. Excuse me. Matiende Nyasaye biro ng'ado ni bura seche machalo kamano. Seche machalo kamago ma chunyi oseol, ma piny osedong' kodi. Ming'iyo bathi koni gi koni tineno ka in midong' kendi. Onge ng'ato. Jok moko mane nyalo mako koni, kata mane nyalo mako koni onge. Ng'ato moro mane nyalo gwelo koro onge. Ng'ato mane nyalo keto geno ni kuome koro onge. Ng'ato moro mane pachi paroga sama intie kod chandruok. Minyalo kata ringo kuome kinyalo kelo kata simu mari tigoyone tikone ni ng'ane antie gi shida machalo kama kama konya alewo. Onge koro idong' kendi ng'at achiel. Ichung' kidhier ng'at achiel. Ichung' mitadni ng'at achiel. Onge ng'ato machielo. To Muma wacho ni Nyasaye owuon, Nyasaye owuon ka in ng'at Nyasaye mogeno kuom Nyasaye, ka in ng'at Nyasaye mong'eyo Nyasaye, ka in ng'at Nyasaye mowuotho kod Nyasaye, ka in ng'at Nyasaye maluongo nying Nyasaye, ka in ng'at Nyasaye malamo Nyasaye, ka in ng'at Nyasaye mageno ne te ni kuom Nyasaye, to Muma wacho Nyasaye biro kechi. Nyasaye biro resi. Nyasaye biro bironi. Nyasaye biro konyi. Nyasaye biro pari. Nyasaye biro timoni maber. Nyasaye biro jiwi. Nyasaye biro miyo ichak ibedo dhano. Nyasaye biro duoko nyaka pachi. Nyasaye biro miyi kendo nyaka teko. Nyasaye nyaka gigeni moselal te moserumo Nyasaye biro duoko. Nikech en e Nyasaye manyalo gik moko duto. En e Nyasaye mantie kod duoko. En e Nyasaye mantie kod wach manyalo konyi. En e Nyasaye mantie manyalo mako badi. En e Nyasaye mantie manyalo wuotho kodi. En e Nyasaye mantie manyalo duoko pachi. En e Nyasaye mantie manyalo nyisi nyaka yo monego iluw, gi kama onego ichom, gi gima onego itim. En ema onyalo riti. Janeno mara, wach Nyasaye, wach Nyasaye ema nyalo ng'ado bura maber. Dhano nyalo ng'ado bura. Nyalo sopo kama idong' kendi. Idong' kod dhano kendo idong' e lwet dhano. Dhano koro monego ng'ad ni bura. To onyalo ng'ado ni bura ang'aya. To piny bende kaka wang'eye, kata ka nitie wach moro mane gi ng'ato to teri nyaka e court to onyalo golo pesa ka nigi pesa mohingi modhi onya nyaka judge mar court modhi onya nyaka prosecutor mar court momigi pesa jogo nyalo ng'ado ni bura ng'aya jogo nyalo hinyi kendo nyalo diyi lakini wach nyasaye biro ng'ado ni bura maber ka in ng'at nyasaye Nyasaye biro ng'ado ni bura maber sama koro oganda jak ni gori otieki sama oganda dwaro ni nyaka to nyoni magoyi piny Nyasaye biro chung' kodi obiro dong' kodi sama dhano kendo koro nyieri dhano goyo ni nyaka nyaka siboi dhano koro dong' ka nyieri kendo ging'i malit ma in ema idong' kendi giwacho ni wang' ni dak onyalie wang' ni dak wane gimoro maber kuome onge gima nyalo yudre kuome giwacho kendo giwuok kendo gikuodhi kamoro ma gintie to nyinge ma gidhigo kamoro ma gintie to nyinge miluongo ni wang'ni nene uru kikalo to giwacho ni neuru kaka en ochalo nene uru wang'ni to rumo wang'ni to ok ochako dhi kamoro ma kendo onge gima nyalo chako timo moyud kendo watieke pep wach nyasaye kende manyalo ng'ado ni bura nyasaye kende manyalo ng'ado ni bura en ema onyalo wuoyo kodi kendo en ema onyalo timoni maber kendo ema onyalo pari kendo en ema onyalo dong' kodi sama nyasaye odong' kodi ng'at nyasaye akoni kosedong' kodi to dhano mosebedo ka goni siboi biro neno wichkuot nyasaye biro loko wichkuot mari madok kuomgi nyasaye biro loko rach mantie in godo madok kuomgi nyasaye biro loko nyaka rem man go madok kuomgi nyasaye biro loko nikech in ng'at nyasaye gen kuom nyasaye sik kuom nyasaye wuoth kuom nyasaye dew wang' nyasaye to duto biro bedo maber e kit ngimani adwoko nyasach kwe erokamano adwaro mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi kamoro amora ma intie adwaro mondo alam kodi to adwaro mondo alam gi ng'ato moro mapok oyudo yesu kristo mondo iyudie yesu kristo seche machalo kamagi mondo mi ibedie ng'at nyasaye ibed nyathi nyasaye nikech wacho ni romba rombe ma nyasaye romba kama somo John apar matindo 27 wacho ni romba ong'eyo duonda aneno mondo ibed e rombo jarombo mar nyasaye ibed e rombo kuma chier rombe mag nyasaye seche machalo kamagi mondo mi kiluongo nyasaye no to obiro en bende kowinjo gima idwaro to keloni nikech ing'eye Adoni wach Ruoth Nyasaye Ruoth Yesu wach ni Ruoth Yesu abiro iri iwar dhood chunya ajaricho ang'eyo asebedo katimo mamono kinde ma ok ber e nyimi to odiechieng' ma kawuono war dhood chunya keta thuolo golna richona duto te kendo ng'wonna ndik nyinga e kitabu mar ngima gol nyinga e kitabu mar tho to analuwi kendo anawuoth kodi aduokoni erokamano e nyingi e nying Yesu maler amen wach ni amen koro adwa lamo kod ng'ato seche ainagi ka intie kod chandruok moro gimoro midwaro nye kuom nyasaye ibiro yudo e nying yesu kulwi piny kama intie mondo walam nyasach kwe jehova nyasaye jachwech polo kaachiel kod piny aduokoni erokamano nikech in e nyasaye manyalo i nyasaye maratego i nyasaye manyaka nene jaduong' mar ndalo in e kidi lwanda ang'e ni onge matek manyalo chami janeno mara nyasaye osinyi wachni akete lweti seche machalo kamagi chandruok moro amora dwaro moro amora gombo moro amora geno moro amora mantie en godo e dhood chunye nyasaye akwayo ni mondo chakre kawuono ibed jaloyo mare lochne kendo itimne maber na duong' kod pak nodog ne polo malo aduokoni erokamano nyingino mondo mi duong' e nying yesu kristo ma ja-nazareth amen wach ni amen namba na nitie screen ka 0722 944623 kata 0731 495873 kigo namba go ibiro yudo ng'at ruoth nyasaye ber wabiro wacho wach nyasaye wabiro lemo wabiro poro wach nyasaye to nyasaye biro yudo duong' duong' kod pak odong' ne polo malo aduoko erokamano amen shalom Asebiro.